Apani ok en gima wendo kuom ji mathoth, ahinya to jogo mane nitiere mane neno e kinde mane ng'anyo mag Gen Z mag higa mokalo ne timore. Mak mana samoro jomonyuol e chien mar bang' mano kata joma nyicha ne pod wengegi pok oyepo ma samoro ok nyal go sigande. To thoth ji kichako gi nyithindo matindo nyaka ji madongo, macha en gima ne onenore ayanga ne jopiny kendo ne giwinjo gi itgi wach mane obedo kata midhiero mane obedo. Kanyalo paro chien, gima japiny nyalo ringe ahinya ma ok nyal ruch e pache en nikech remo nochwer. To remo thothne winjo ni remo pek moloyo pi. Onyalo bedo koda inyalo loke e tielo mopogore opogore. Tiende achiel nyalo bedo ni samoro remo pek moloyo pi, mano kitemo tud wat. To nyalo bedo ni remo pek moloyo pi nikech en gima kochwer piny to ok en gima dong' adong'a kamano. Emomiyo kata mana misango kiwinjo, kata mana gima muma wacho, misango ne igolo, thothne ne igolo gi remo. Koro chwero remo no en gima miyo japiny bedo kod rapar ahinya e gima notimore no. To ma nikech remo mane ochwer e lwedo mane owinjore bed ni konyo e rito ngima mar mondo mi remo kik chwer. Koro kae ema kelowa kama obila ne yudore e obadho, nikech koro gin mane ing'iyo ni ne gitiyo kod teko mathoth e thuolono mar kedo kod jong'anyo ma bende kindeno nok en ena ng'anyo machal kod ng'anyo mamoko. Ing'e ni kinde mokalo waseng'iyo gi ng'anyo moko michano kod josiasa to ji bedo e ndara ma thothgi gin joma dito, joma samoro ong'eyo mathoth ahinya e ringo ma ka gi kacha. To magi ne gin joma tindo ma samoro ning'iyo ni gin ne inyalo mulgi e mos molo kaka nimulo ji mamoko ma samoro gin jotene mongirore e weche mag ng'anyo. Koro magi ema ne gin rawere matindo mane otisi ni Gen Z. Koro mano en gima wi ji ok nyal wil. Gimomiyo bende wi ji ok nyal wil e wachno higa achiel bang'e, kiparo kata mana kane midhiero notimore Afrika ma milambo higni mag 76 kucho, mane nyithind jo Afrika nowuok oko kar rombgi kendo ma giwacho ni da nyaka gidhi ataro mar dwaro mar jowagunda ma bende noketo ngima obedo matek ne joma tindo ahinya to weche mag somo kaachiel kod ratiro mamoko. To gima notimore kindeno inyalo paro kata kinyalo ng'iyo joma noseneno sinema mar Sarafina manyiso temo nyiso kit kaka ne midhiero obedo. Tugono nyisi mana kaka ne ineno ka nichielo rawere gi magina kendo nonegi moko kuomgi. Tinde inyalo paro ni mano obedo rapar nyaka kawuono omiyo tinde nyaka sani jo Afrika dhialo odiochieng' mar nyithindo mag jo Afrika tarik 16 mar dwe mar auchiel ka dwe mar auchiel. To mano nokelo lokruok maduong' e Afrika ne nyathi mar Afrika. To ma ket mana gima neno kotimore cha e Kenya ka higa mokalo dwe mar auchiel. Ma nyathi nowuok oko kata joma tindo nowuok oko mondo mi ne giked ne ratiro kendo ne giked ne gik mane giwacho ni ok telo makare mane gineno e kindeno, kendo ne gikedi gi gik ma giwacho ni samoro jotelo mane nitie lemo mag telo ne ok winj ywak mar jopiny, kendo ne gikedi mar kwedo moko kuom okenge mane itemo kel kokalo kuom chike, ahinya to chik mar paro mar chik mar omenda ma higano. Kendo gikone to remo nochwer kendo nitie mamoko mane onegi ma nyaka sani familia moko nitie mapok oyudo ratiro margi. To kata ni moko familia duto mane owito wedegi kata mane wedegi oyudo hinyruok pod wago sigandgi. Nchi neno ka pod nyaka sani pod imanyo ratiro ne Rex Masai mane ochiel kod magina kendo buche pod dhi nyime motegno. Amor ni koro mano dhi nyime motegno nikech en e doho inene. Wanyalo paro familia mar Denzel mawuok Kendu Bay ma bende ringre noduogo kwany mana e bugo moro mar kware ma gwenge mag Thika kucho. Kendo ma aneno ka nyaka sani pod nitiere ywak ni yawa to wuoyi dibed ni nonege kinde ng'anyo nikech noduogo lal mana e thuolono. To mago gin gik ma nyisowa rapar mar kaka ne higano chalo. Nyocha nyocha notimo sigana mar rawera mane ogo kod bunde kendo ma nyaka sani tiende nigi adhola ma ok onyal kata wuotho. Mano manyocha watimo sigande Kayole ka. Koro ma nyisi ni pod nitiere gik mathoth ahinya, adhonde mathoth ahinya ma pod nyisowa gima notimore higa mokalo. Koro sani en sa mar ng'iyo ni to higa